mbaka e studio kadwa nwadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu. Watudre kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mar mondo mi en bende olosane kod jopiny mondo jopiny ma Kisumu bende ong'iswa ne pachgi kotudore kod yore mag kedo kod lwenya e yiero. Kata bedo ni riwruok mar Kofi Annan Foundation to koro lieko ni ka ok watang' kaka jo Kenya to yiero lweny nyalo wuok bang' yiero mar higa mar 2027. Inyalo ked kod lweny makamago e yo machalo nade? Millicent, ageno ni riyo makare e kaunti ma Kisumu. Kinyalo mana bagonwa twak kod jopiny e kaunti ma Kisumu. Millicent. Erokamano ahinya Joyce, achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu e tesend chungo nyamburko maduong' e kaunti ni. Komado ni watwa kod jodak ma Kisumu ginyiswa ni to ginto giparo nade. Bende giparo ni tok yiero higa manyien 2027 tulo nyalo muoch koso oyo. Nwaneno ka gine mar foundation mar Kofi Annan to nolieko ni lweny nyalo wuok Kenya kandi tok yiero gi atamalo 84. Wado ni wang'eni ginto kaka jo Kenya gineno nade, bende giparo ni ma en adieri koso gineno ka wang' ni kwe ema dhi neno. Machiegni abro chako kodi ng'ina kamera ichagi nyingi nyisa ni king'iyo yiero ma wadhi bedo godo higa manyien dwe mar 8. Ineno ni tok yiero no lweny nyalo tuk koso oyo. Nyinga iluonga ni Frederick Onyango, to an aneno kan kod luoro mar yiero kaka biro bedo nikech seche gi ka waneno gik matimore e Kenya sani, waneno ka ubabe dwa bedo mang'eny ahinya kuom jo makoro telo ni yiero kata joma dwaro kombe sani. To nikech kila ng'ato ka ng'ato go mana goge, onge ng'ama dwa bedo kod luoro nikech chon na aneno ka neno chopo kinde moko kata ka jatelo wuoyo to luoro jatelo motelo ni piny. To seche gi waneno ka luor no onge nikech gimitemo wach kata kikwero chini mondo jo oher kwe, mondo jo oher bedo gi hera, dhano kuti ok lu mano. Mok wang'eyo ang'o momiyo mano timre. Koro an go kokora kaka Frederick aluor nikech gik ma osetimre chien ka neno gik mabiro sani to luoro hinga lweny nyalo wuok bang' yiero. To bende in gi yie kuom duol kaka IBC, ruog polise kachiel kod judiciary ni gin gi singo kata gin go teku manyalo nyayo tulo kik wuogi kata nyalo geng'o tulo kik wuogi? Kaluwore kod gik maseneno sani, aneno ka singo ma gichiwo ok chop, to nikech inyalo don gi kwer ni gibedo kod giwacho ni wabed gi geno no onge gimoro biro timore kamoro amora ma nyasi betie. To sama nyasi osebedo kama ma romo bet tipo apaka lweny omuoch, polis ni kanyo, joma iparo no nyalo no gigo bibetie no be ni kanyo, tipo ka wach no osewuok teko. Koro kwang'e ni teko no aka manade. Nikech waneno ni mane makoro tamo wakodo ng'eyo na dwa bed gadier nade. Ne gima kamano ok nyal betie. To waneno ka gigo timore nikech sani wang' teko nitie manyaka kanisa onge luoro igole lweny. Koro okenge mage mini paro ni winjo ket motegno mondo ogeng' lweny makama kik muoji tok yiero manyien? An aneno ni ka ber to sirikal no ne jomotelo ni piny sani. Jomotelo ni piny mondo gibed gi wuoye kendo gipar ahinya raia ma girito. To nikech raia no e joma gon gi kura, to raia no e joma ok gimiyo luor nikech kama raia nitie to gidwaro raia med hinyore. De bed ni gin joko momiyo raia luor, joge ma gon gi kura kendo joge ma migi kura mang'eny. To daka gihero kelo tulo kama raia ng'enyie. Erokamano. Erokamano ahinya. Machiegni adani wuona kaka rawera. Thothne iwacho ga ni rawera emitiyo godo kod jo siasa e kelo tulo, bed e kinde romo mopogore mag siasa kata tok yiero. Inyalo wacho ang'o? Bende mae gima kelo ga lweny koso? To in kipachi, be ineno ka lweny dhi wuok tok yiero ma 2027 koso kwe dhi bedo tok yiero? Chagi nyingi? Mochung' ka ni luonga ni Evans Bora Wai. Mane nyinga mane ID. Kaka neno chone mani tiyo kodwa kaka yudhe. Tiwa riek tiyo ti kodwa. Wan sani wan gi tijewa kata ng'anyo mabiro ga chien kae, wan vijende ma Kisumu ng'anyo kwa ng'anyga, wan ga tijewa. Iwacho kama to nyoche ka ojende nyocha odhi omonjo kanisa mar ACK Milimani. Mani nya wacho ang'o koso mano kweth vijende mopogore kod? Mago ok vijende ma Kisumu. Mago vijende manoa Kakamega. Moko noa Nakuru. Ma kata king'iyo vijende mane ni kanyo go gin gionge kodwa kae, wakiage kata. Kipachi, ineno ni tulo nyalo muoch tok yiero ma 2027 koso oyo? Yiero mo waneno mbele kae ni, waneno ka sirikal oikore maber. Sirikal oikore maber, kata ka waneno chone mane yiero Samias Bake mane tulo nyalo wuok.
To bende in gi yie kuom IBC, polise kaachiel kod judiciary ni ginyalo konyo e geng'o gima nyalo kelo wan gadier gi sirikal gi gimoro amora madhi wuok. King'iyo IBC, wan gadier gi IBC. Wan onge gi doubt gi IBC. Ng'at mane wan go gi doubt ne en IBC machon. Lakini ka IBC masani wan sawa kodgi. Machiegni linyalo wacho ang'o chagi nyingi nyiswa ni kipachi kaka ineno kaka siasa ma Kenya sani chalo. Tok yiero mabiro higa manyien 2027 dwe mar 8. Iparo ni tulo nyalo wuok koso kwe mabiro bedo chagi? Erokamano Millicent, an gi nying Kalonge Lazaro Mondi. An kijana mong'eyo kaka piny sani kamedo dhi. Sani king'iyo kaka sani piny dhi, kiyudo ni sani vijende nitiyogo chon. To wan kaka wan sani jensi, sani wambe waramo ni mondo wambe wayie to wadwano wabede piny moro maber, at least ngima nyabed ni maber. To kang'iyo yiero mabiro ma 2027 onyalo bedo gi challenges matin. Kich mokwongo kiyudo joma sani ochung', masani dwaro ni mondo gimbe giwede komno, gimbe gi ramarama ni gidwaro gini. To jatelo masani tiyo, embe ben gi pache kombe wacho ni embe odwaro ni mondo odhi otiek tamne ike mar 5 kendo. Koro an gima kwayo kata mana jo IBC. Kitema ng'ato oti tich mowinjore kode, embe oti gi mar adiera mondo ochung' mondo jopiny bobed gi geno kuomgi. King'iyo yiero mokalo 2022, nwabedo gi shida sama manoyiero jaduong' Baba. To ne waneno ka Baba to noyombo ni lakini noduogo maya kaluwore gi IBC kaka notimo yiero manokalo no. Koro akwayo jo IBC masani gichung'a motegno e tiendgi motegno mondo at least oyier ng'ama jopiny oyiero maber manya tiyo negi mondo otinegi. Mondo tulo kik wuogi. Mana kamano Joyce, mago e moko kuom paro mowuok kuom jodak ma Kisumu e tesen maduong' mar churo nyamburko kae. Kiwinjo ka gigolo paro mopogore, moko wacho ni jo Kenya oseikore, ka moko to wacho ni gin kod luoro ni tulo nyalo wuok. Koro kwayo gi maduong' e mana kuom jotelo mondo luorre, then duol mar IBC bende giwacho ni otim tiji kaka owinjore, maka jopiny oyiero jatelo ma gidwaro to jatelo no ema landi. Ka kamano kionge penjo, taduoko ni mondo idhi nyime kod thoro wach ma wan go kawuono e mbaka romo Joyce and Kwame.